Koromoge wach mabende osebedo kadhi nyime pacho kaendi miche gi miche mag jochiw thieth kata clinical officers obago ng'anyo e boma ma Nairobi e kinde ma ng'anyo ma lakteche pod nyime pacho kaendi kendo koro donjo e juma mar 4 magi timore. Iwacho ni kinde ma gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga onyiso migawo mar omenda mondo chung osach lakteche 59 mowuok e kaunti no manie ng'anyo. Maendi en kaka ne gisebedo ka ging'anyo chuny boma ni ma Nairobi, kendo maduong' ma giwacho ne gidwaro mondo mi winjruok mane oketi e kindgi to kod piny owacho mondo mi ochop kare. Clinical officers gi gin mago mabende gie sani obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Girie apisi mar riwruok mar governors kuma bende gidwaro mondo mi owinj ng'ur mag. Gidwaro mondo mi omed gik moko motenore kaka iketo kanyo budget mabende ichier godo chenro mar UHC, mano Universal Health Coverage. Gintiere kod ng'ur mopogore opogore kama oting'o weche mag chudo. Gisebedo ka ging'ur ne piny owacho ka giwacho ni piny owacho osere mar keto kare winjruok mane giketo e kokgi. Gisebedo ka gidwaro mondo mi gitwag kod piny owacho mondo mi one kaka inyalo chop dwachgi. Mabende gisego nyon ni ok gibidok e tich nyaka chop piny owacho winj ng'ur margi kendo gibedo kod winjruok makare. Giwacho ni piny owacho osebedo ka loko negi toke koni kod kocha tok winjruok. Kakor giwacho ni kinde ochopo ma winjruok osechopie ok onego bed ni iweyo, kata winjruok makamano ok onego bed ni ok chopie tim nikech kuom kinde piny owacho osebedo ka bet kodgi piny kendo gibedo e winjruok. Kata kamano piny owacho osebedo ka chopo kare winjruok machal kamano. Gie sani gidhi mondo mi ging'any nyaka apisi mar riwruok mar governors. Par ni weche mag thieth gi gin mago manochwal bende ne counties ka giseyo riwruok mar governors ka achiel kod piny owacho mamalo kotenore kod winjruok machal kamagi. En ng'anyo bende koro gie sani oseweyo ka kuonde thieth mathoth e pacho kaendi ahinya to mag piny owacho gin mago mantiere kod ng'ukni. Jotuo osebedo ka ywak koni kod kocha, lakteche bende ong'onyon ka achiel kod clinical officers ni ok gibi dokie tich nyaka chop gitimro nade, nyaka chop gine ni winjruok magi. Nitiere jogo bende gi jochiw thieth ma pok ondiki tich ma gidwaro mondo mi ondiki tich. Iwacho ni gibro dhi nyime kod dhiro mondo mi piny owacho ondiki tich kama oting'o weche mag osara, chal mar weche mag tich, lwasi mar tich ka achiel kod mamoko. Gie sani ng'anyono nobagi e chuny boma ma Nairobi. Sani gintiere wang' apaya gichomo ka apisi mar riwruok mar governors. Ripota mar Judith Omondi ni kuno kendo bolosonwa lipot machal kod mano ka kinde ochopo mano godhiambo ma kawuono. Kadhi nyime en ni kaluwore gi ng'anyo mar lakteche mosebedo kadhi